ni bro gombolo gi sani wadong kod ndalo marom 29 kende to jo Kenya dhiede maduong mar yiero ji auchiel achiel kuom kombe ma bende sani ji ogeno mokalo kod katiba mane wapuodho mwaka mar 2010 en kom mar governor kaachiel kod bedo ni wantie kod sirkande 48 mag counties kaachiel kod achiel ma oriwo waduto. County ma Siaya en county kanase wacho motelo nigi kwan ji maromo 986 kalure kod kweno mar oganda manotim kod the Kenya National Bureau of Statistics mwaka mar 2019. En county ma bende opong' kod sigand luo got Ramogi nyaka Ramogi Gweng kama bende kwerewa machon nokwongo ojotie. Mae momiyo kawuono wantiere kod nyadhi gi mor makende mar bede county ma Siaya ma bende onyuolo thuondi kamoting'o sigand Barack Obama, sigand jotugo matuklu nyaka Ramogi Gweng kaachiel kod bende wiwok nyal wil kod ruodh siasa mar upinzani ma dwa liech luongo ni the doyen of opposition politics mano Jaramogi Odinga ma tinende wuode Raila Amolo Odinga en achiel kuom jok malaro kom maten piny Kenya ka wang'ne otemo hape e safar mar abich nyaka Ramogi Gweng. Dhi bedo nade? Magi duto wago mbaka ka watemo pimo piny wira ni oganda do wacho ni piny kuodho sa piny ni kod mudho kaka odhiambo kawuono. Wibe kikwil antie kod ji mopogore opogore ma bende ochung' e sectors mopogore opogore county ma Siaya. Wantiere kod group mag joma mine, joma nigi ng'ol, jo pikipiki, jopur, wan kanyo kod jopuonj, wan kanyo kod riwruoge moko mag piny owacho kod gundi mopogore opogore. Bende kaka ne wasewacho motele wasetimo laro gi jo Siaya county ni to gin chike mage mabiro konyo watatuok ma kawuono kendo wayiere chike wadhi timo nade wadhi luwo chike gi duto daka winji duondo koso goro sani nengo ne rach ndi erokamano dog gin chike mwadhi rito kendo wadhi luorogi erokamano wadong'e koro beduru thuolo wagouru mbaka wakony kama dwaro nitiere. Wibe kikwil nyaka Ramogi Gweng an kod ji ma bende ochung' e lo joma laro kom mar governor. Abro chako kod wenda ma bende an godo malo ka wageno bedo kod migosi Oscar Wambia ma bende en eja director mochung'ne golo weche e lo sirkand county ma Siaya ni mar jo Siaya bro bedo kod penjo ni to loch mar governor Colin Motrasanga notiyo nade kalro koda sirkal mar piny Kenya migawo mar omenda maromo bilion 57 osekelne county ma Siaya kuom higni 10 mokalo. Jo Siaya bende uwinjo ndhath pesa ni? Okay. Oscar Wambia biro lero mago te nyaka Ramogi Gweng e odhiambo mano ma kawuono. Ka ok aketho kinde yena muda kawo thuolo mar rwako wendo na mokwongo iluongo ni Kendrick Namali. Erokamano nya Kendrick Namali ochung' e lo Millicent Oduor ma bende laro kom mar governor kod otiko mar UDA. Odhiambo ma kawuono obro nyiso ni to sera mage magin gone jo Siaya to singo mane ma gin go gi jo Siaya kaka jo UDA. Wi bende kikwil an kanyo kod jachung' kata jal mochung' e lo Nicholas Odero Gumbo Chris Budo oimore Chris kendo mose nyiko Ramogi Gweng. Abro kwayo Chris gi microphone nitiere bathu kanyo inyalo tiyo kodgi mondo be jopiny owinji duondu ni wan Siaya county gadier kawuono. Erokamano nya Kendrick abi thuolo mondo imose jo Siaya county kawuono. Oimore uru jo Siaya. Aniluonga ni Kendrick Namal Asla Mabondo achung' e lo Millicent Oduor governor ma Siaya 2022. Erokamano nya kaachiel kod Chris Budo ma ochung' e lo engineer Nicholas Odero Gumbo. Ami thuolo mar moso jo winjo kaachiel kod jo neno gi jo Siaya ma bende winji kendo neni godhiambo kawuono. Amoso jo winjo kod jo Siaya gi jo neno. An gi geno ni odiochieng' ma kawuono wadhi tayo budho maber mondo kochopo chieng' yiero to wayier jalno mabogolo Siaya kama nitie kendo terowa kama wadhi. Erokamano. Chris na wacho bani mos kende modong wabro yalo bang'e. Erokamano ahinya. Kaachiel kod Walter Okelo ma bedo chung' e lo senator masani James Orengo ma bende wang'e gawo bedo governor ma Siaya kod otiko mar ODM. Walter machiegni mose nyiko Ramogi Gweng. Erokamano vioje jo Siaya moso uno kweuru. Ginyinge luonga ni Walter Okelo an ka e lo senator marwa James Orengo manie ng'wech mar governor ma Siaya. Erokamano ahinya. Kawuono bende kaka nyako Ramogi Gweng ne waselemo kuom chike ne kwayo jochung' mondo or joma ne nyalo chung' e logi mak mane jochung' ma ochung' kaka independent candidate no wacho ni en owuon obiro kende oimore. Erokamano ahinya. Abi thuolo mar moso nyikwa Ramogi Gweng iluonge ne William Ochieng. Erokamano mokwongo go Nyasaye erokamano kuom nafas mar biro ka kendo ka korito wa Siaya. Mar ariyo go erokamano ne Ramogi TV kuom nafas momiyowa mwachopo ka. Erokamano. Aito an William Otieno Ochieng abenda chung
adwaro ni mondo umiya nafas mar tero Siaya kuma onego bed nodhi. Erokamano ahinya. Nawacho mana ni mos jowa. Josiaya utimore koda nade. Pamnegi uru. Erokamano ahinya. Josiaya be ung'e erokamano. Wacho kanyo e chike mekwa ne kin gi jachung'ni moro ming'e gi chunyi tarik 9 dwe mar 8 rite go e debe donge ka waonge rally mar siasa dong wawinjore koro chike kanyako rit maber donge koro siepna mano katemo chwako budho no make mana iwa handle break matin warit tarik 9 donge erokamano Jasiaya baba kawuono be nitie ng'ata mano yudo manifesto mar Governor Cornel Rasanga un kode nusome ng'amo ng'eyo tij governor ni en ang'o be ung'eyo tij governor to tij MCA akwayo ni umina microphone wuoyi morwako kofiano na wacho kanyo ni kofia moro mar campaign kikwarwake kora kwayo ni gimuolo gi luoro duto mondo igole chike bane wawacho ni wadhi luwo chike ok waketh kaka wapange donge ibiro rwake bang'e ka wasetieko mana ng'ama nigo gudu mar kanisa ema yiene mar rwako to kata kirwako gudu mamoko kik obedo gudu ma temo dhiro agenda mar jachung' mingo e chunyi rit tarik 9 dwe mar 8 donge erokamano modong'e ng'ama ong'e tij MCA gi tij governor iting'o badi malo tia malo asano komi microphone amalo to iwacho nyingi mokwongo to word kamiaye erokamano mokwongo ago erokamano ni Nyasaye kendo ago erokamano ni Ramogi kuom biro Siaya mondo mi kawuono wagol pachwa kan chung' ka iluonga ni Stephen Oduor Otieno mong'ere kaka wuod oganda koro an kaka ng'eyo tich ma MCA tije mokwongo en onego bed no represent ai county assembly Number 2 onego bed ka county timo project to timo oversight. Number 3 onego bed MCA en ng'at maloso chik matiyo i county assembly. An mane kaka ng'eye. To mar governor? Okay, tich mar governor en timo implementation gik madwarre i county. Erokamano. Kuom mano kawuono bende wan gi achiel kuom wuod piny ka ma bende ochung'ne weche mag puonjo oganda. Beda piny osiepna. Hilary Omondi kamoro moro ma intie abro kwayi mondo ia malo wami microphone mondo ing'iswa nena ni to katiba mane jo Kenya nopodho mwaka mar 2010 tij MCA gi tij governor teme konyo jowa mondo bed gi ng'eyo nikech iwacho ni bedo gi ng'eyo chakruok mar ang'o e chakruok mar rieko ma biro konyowa penjo e yo mowinjore ne ng'ama owinjore kendo e yo mowinjore kaka sewacho no. Hilary Omondi erokamano. Hilary Omondi mokwongo chiwnwa nonro mari. Erokamano Victor, iluonga ni Hilary Omondi, an Jasiaya kendo jalego to atiyo kod migawo mochung' kende moko mar sirikal miluongo ni Siaya Muungano Network to one part of the civil society ma Siaya kandi watiyo Siaya mzima komakre kod migepni mamoko mabende puonjo oganda weche mopogore opogore kaluwore kod kaka onego bed ni ging'eyo sirikal mamargi chakre national government kod county government. To gima watimo sana en weche mag civic education. Tenu wapuonjo oganda weche mag chike, weche mag katiba, kaachiel kod kaka onego bed ni giriwre kod jotelo mamang'e. Ere kaka inyalo weche mag dongruok kod jatelo mari chakre MCA biro nyaka i governor. To gima duong' sana ma monego wang'e ka jopiny kaka wan jo Siaya no wan kod levels ariyo mag sirikal. To mokwongo en national government to mar ariyo en county government ma emomiyo kano kadh katiba mar 2010 mana duto nwago nombulu ne nokelo sirikal mar gwenge miluongo no devolved government donge motel kod governor. To sirikal county government wan kod levels ariyo, wan kod county assembly to wan kod county executive. To county assembly otel kod speaker to county executive otel kod governor. To gimone gi benu wang'e kabisa en sidienje ariyo mag sirikal county government gi gitimango mondo kik bed sama waromo kod jotelo to confuse seche moko ipenjo MCA tich monego bed ni ipenjo governor. Nyawado lero maler kabisa
no county assembly ma otingo MCS kaka Siaya wange maber ni wan kod MCS per adek mondo bed elected to wan kod nyaka bende moko bedo bed nominated kalure kod chik madwaro na at least wabed kod gimoro 2/3 gender rule aito wabed kod jomoko bende ma represent interest mag youth jomoko bende represent interest mag jogo moko mong'ol kose donge koro assembly gima duong' sana en otimo oversight en orango kaka peswa mwachulo suru ma county timo nogo projects mopogore opogore obed ndara obed gero hospital obed loso pi obed weche mag education bursary to girango nu pesani be otiyo kalure kod chike mokadh kod sirikal ma Siaya nikech sirikal sama loso budget to giloso giluongo na appropriation bill madhi mikadha to bedo loan act to mane ma provide ga kaka onego bed ni sirikal tiyo kod pesa to mi nyaka governor men county executive teko mar tiyo kod pesa koro en tij assembly mondo orang kendo bende the executive ma Siaya to be gitiyo kod pesa kaka lure to bende pesa no bedo channel kuma onego bed ni otimo nade odhiye to be japiny bende bedo involved kaka pesa no tiyo tiene be ogolo pache then mar ariyo assembly kata MCS magwa giloso chike chik wan kod chike mopogore opogore chakre budget ben ga chik sawa wan kod we chike mopogore opogore klasi moko kasi akaendi nitie giluongo Public Partition Act mane olos kod assembly nitie kod Education Bursary Act mane olos kod assembly koro en tij MCA kata county assembly man tie kod MCS mondo gilos chike mopogore opogore madware mondo itigo itayo county government ai mar adek en representation maten wan duto kaka wan kae ok wanya beti county assembly koro nyaka wayier ng'at moro ma represent interest marwa i county assembly mano miyo wagogo mbulu mondo wayier MCA mondo representwa or represent issues magwa kata interest magwa i county assembly sawa then kwaduogi county executive motel kod governor tije maduong' en coordinating functions mag executive then implementation sama assembly osekadho budget ng'ama implement en executive en motimo projects kaka county government ma Siaya wang'e one code from the county level one code sub county motel code sub county administrator one code wards motel code ward administrator koro jogi magi e wang governor isidienje mopogore opogore mag sirikal ma Siaya to gin bende gikonyo executive implementation mag various projects ma japiny dwaro to gihakikisha ni gik mo japiny okadho itimo kaka idwaro gi bende aeto gichiwo nyaka report iwinjo koro emomiyo governor maduong' sana en coordinating functions mag executive to Siaya wakani wan kod sectors apar motel kod ministers mopogore opogore koro mago bende form part of cabinet mar governor makonye tiyo ni jopiny ma Siaya erokamano pamne uru Hilary kapod an mana kodi matende ndara kara itapenjo ng'a apenjo MCA mara kosa penjo ward administrator kosa penjo governor erokamano nikech ng'ama rango weche mag oversight en MCA ten mochiegni kodi keche mo represent issues magi interest magi en mochiegni kodi onego bed ni penje nikech en monego bed ni hakikisha ni kowachno ndara ni lose hama to pesa mama bed ni dhiye to koko tiyo kaka dware onego bed ni en mo o represent issues magi through county assembly mondo o follow up kod executive mondo tijno otiyo makare erokamano ni tumo wach moro ni nyaka kaw pa jopiny e Siaya ka utime nade bentie chik moro ma tayo kaka onego bed ni kaw pa jopiny e weche mag dongruok e weche ma iyalo nyaka assembly e weche mag executive Siaya nokadho gimiluongo ni Public Participation Act 2015 mabende civil society ma Siaya notiyo matek ka gimakre kod assembly mondo gilos chikno mondo ket okang' makare ma county government ma Siaya nyalo chokogo pach jopiny chakre e village level nyaka e county level to Siaya osekawo steps osedhi okang' mambele at least one kod gibiluongo ni Directorate of Public Participation motel kod director ma public participation koro directorate no ema coordinate ga kaka timo public participation i Siaya
To public participation is itimo levels ariyo. Ntie mitimo kod executive, to ntie kod mitimo kod assembly. Nikech ungen gichako executive, ayeto executive timo public participation, ayeto itere assembly. Kata ken budget, itere assembly, assembly be kapoko approve, to nyako bio team public participation, mondo confirm to be gima executive okelo assembly ni. To ba en ye gima ne japiny owacho. Koro mane kaka isebet kitimo public participation. One ga kod levels, siya pokwa dhi nyaka village administration, pod one kod gap. Koro it means public participation masiya itimo up to the ward level. Lakini gimanya kwa wach enu so far podo kwa dhi maber iweche mag public participation nikeche waseneno sidienje moko ma japiny golo pache lakini gima dhi bedo approved finally ido ka moko gik ma japiny owacho ka opogore gima bedo approved. Ilari kapodan mana kod Ilari kaka civil society ujoma chalo olalo matudo sirikal gi jopiny e weche mag chwalo weche gi duto. Kingiswa ni to chik wacho nang yor pogo pesa. Pesa ko wacho si account do 7 billion e hik manyonge. Obiro tek uso itime ganade. Mokwongo gima nyako ng'en budget ikadho account assembly masiya. Then budget no iore ne bad sirikal milongo no controller of budget. Controller of Budget Office and more oversee implementation mar budget in all 47 counties in Kenya. Koro ntie gimilongo ga no commission below no commission revenue allocation. Magolo ga formula to formula be nyaka kadh in National Assembly to nyaka Senate bendo biye. Donge. Ntie che moro man die moko man kod giblo no one man one shilling. Mar be no an kaka neno kelo iwaro. Koro gimatimre ga en gani wange maber no 15% owenga counties. But again, pesa okbedga disbursed dichiel. Pesa bedoga disbursed on a quarterly basis, but is also determined kodo availability ma resources. Nikeche sama control of budget osayudo budgets ma counties to one CRA bro ndikono treasury. To treasury bro disburse money kalo record pesa maginti kagin koda 100 billion tibonen ere kaka geyodo koro ka siaka no kadho ngin budget gen 6 billion ibo obo disbursed most to an extent by the time of financial year rumo to ne ben siya also yudo 6 billion but again en gan seche moko kirango budget ine monde kinu balance brought forward seche moko in the last financial year ne no be disbursed to okorumo te koro bedo carry forward to follow through. Erokamano Hilary okupamne Hilary yawa samoro oganda mawinjo wakeno maneno wapenjore gimomiyo kamoro ne wakawo thuolo mar gomba ka Hilary nikech wacho ni bedo gi ng'eyo chakruok mar rieko mondo ne kama nyalo penjo wapenjo e yo mowinjore gi ng'ama owinjore nyalo duoko penjo no duto. Kwa mano nyakwa mga juang yena mondo kora bi mbele ka kapo biro mbele ka abro mejo piny bende thuolo mar penjo akwayo jakom mar pikipiki county ma Siaya mondo anena malo tibro ng'isowa nyingi ward kama iwuoke gi constituency kama iwuoke ting'iswa na to igni 10 mag governor Konela Motrasanga un kaka jo pikipiki pesa mala laona bilion 20 hik manyonge go duto be useneno ber mora to fuok ni kanye to ne jomochung' e lo joma manyo piny gi un kaka jo pikipiki enang'o madu her mondo migi timno. Erokamano moso ji duto te mochopo ka no imre uru. Namba achiel an iluonga ni David Acholo Odhiambo ajakom ma jo pikipiki Alego Usonga sub county tan kata chairman ma Siaya county boda sector. Awoki ward mar township ward Alego Usonga sub county Siaya county. Watchman go sector majo pikipiki government makoro rumoni ka government mar Konela Motrasanga wawacho no wan kaka jo pikipiki sector wan ne untie gik mane wan wango to ntie mapok wan wango koro chaka time ma public participation but no count wa jiario I driving nitiere mariembo county government ma Siaya only two. To wach makena nyalo medo mwanyalo wacho ne okonywa outgoing government ne wanwango driving license jo game ne nonwango driving license 120 Ugonja nonwango license 100
Ugenya nonwango 100, Bondo nonwango 100, Alego Songa nonwango 120 driving licenses. Kokalo kum governor Kunela Motrasanga. Wach makenda nyalo wacho magik mapokwanwango eno okwanwanga thuolo mar the public participation nkeche kwanwanga time okluong kwanwanga report in time mondo mi wadhi mondo wa participate gigo. Kolo sache mokinwango no kwanwang time bugigo wan wachwe moko watim angono bakwanwango nkeche kwanwango information mondo mi wa represent ourselves. Ero kama nanya. Angena achiel kuom gik ma je chendo ga en finance bill ma bende pimo ni to kuonde ma uchunge pikipiki mago be ijuogo to en pesa di be ikaoga pachu koso kao pachu to bende un gi shades moromo e sub counties auchiel gite. Maka kod biro to unyalo buok kata sema chieng' rieny to unyalo buok kaka jo pikipiki. Wan kaka jo boda boda Siaya County shades waongo go kendo wan go matin nikeche shades okogernwa. Shades inwango ntie moger to ger gi mana game to moger game oger gi ward achiel moger gi ward Manyamawira en manotero bill no mondo mi eno gerne shades okono kwayo driving license bogero shades moko ward mamare to itown ka waonge kod shades mwanyalo wacho county government geronwa wan kod shades mwagero kendwa kod shades ma politicians mwakwayo momiwa to another thing manyalo wacho ma county government nodwa konwa notimonwa gimlon chal ka gimlongo ni waiving wan ne kwatimo gimlongo ni tax collector revenue okne wagolo nikeche ne wabet kod county government piny mabende the first thing manenga manoluongwa bwa bet go piny ne wabet kod governor marwa buno wacho nwa no kwadhi golo tax mtie pod yore mtie gik midwan mondo timnwa mondi osetiek timnwa yakibro timnwa ngondi yakwa bogolo tax. Ero kama nanya. Ne un kaka jo pikipiki wan kod yawuoyi ang'wen ka. Yes. Ma uchung' elo jo manyo kom. Achiel wan tiri kod miyo malaro kom mar governor. Un kaka jo pikipiki una ng'o ma doher mondo mi telo ma nyalo donjo kuom joma lerogi otimno. Ero kamano gima wanyalo gombo mondo mi jogo madwaro malero magombo kombe madongo mar governor kagi donjo. Number 1 wadwaro gimilon empowerment gi empower youth mondo we youth wanwang tije moko mondo mi wadongre wadhigo malo. Number 2 wadwaro nwan kaka youth mondo mi government modonjo manyien otimnwa gimiluongo upgrading through plant. Nitie gima grades moko mikelo kama minyalo upgrade wa mondo wapuonjre mondo ji obed mkolony gigo mondo riem. Nikeche ko golwa pikipiki bwa bedo upgraded to plant wanyalo dongre bwa nwang kaka wanyalo develop our groups. Number 4 number 3 wadwaro mondo mi oko informal sector mamarwani mondo mi wanwang gimiluongo ni tenders mondo mi omiwa to through these tenders wabende waluongwa public participation to mondo mi government madonjo mofaulu mondo mi omiwa oketnwa wave gigo mondo kiketwa gik midwaro mang'eny mondo wanwang tenda wanwang tich. Ero kamano jakom, ero kamano kuom lero kanyo kod majwang magi te biro nyachiel kachiel ko county mano ma Siaya. Akwayo ni kodi nyalo bedo piny. Ero kamano ahinya kuom wuoyo e duond jo pikipiki e sub counties auchiel giduto. Dakupamne uru. Iwacho ni parne gi uru kata ging'eyo. Na wawacho kacha kuom chike ni kibedo piny mos bede komi. Ano kantie jowa moko ma samoro ng'ado koni kod kocha gimuolo gi bolruok duto gi kwayo moyiedhi. Akwayo ni kibed piny mos beda e komi kanyo nyaka tiek cheno ni. Wach mar go simu kaka ne wasewacho wathegre kod wach mar go simu nikech ma en achiel kachiel e Ramogi Radio kachiel kod Ramogi TV odhiambo mano makawuono. Akwayo jakom Julius Okoth ma ochung' e lo jopur embo ng'iswa ni to igni 10 mag gavana Kone Rasanga ang'o magiseneno to fuok nitiere kanye to ne joma ochung' e lo joma nyien gi joma manyo komgi en penjo mane ma in go kuomgi. Amedo kwa jowa ni ma biro no chiel kachiel kokalo nyakalo mari mar Ramogi Radio kanyakla kod Ramogi TV odhiambo mano makawuono chien mar Atile Gweng watemo fuono kendo watemo kondo weche mopogore opogore. Ne waoro kwayo ne sirkand county ma Siaya kendo ne waseyudo milome mokwongo ni wendo mane dhi chung' e lo county ma Siaya en acting chief of staff kendo director mar communications e county ma Siaya mano Oscar Wambia makmane nyaka kasani
poko chopo ka wageno biro chopo mar mondo mi oduok penjo moko ma jopiny penjo e kinde ma koro wakwano ndalo ni sirikand kaunti masani ochiegni koro rumo. Jakom oimore kenda mi thuolo dhi achiel kachiel ni igni 10 mar Governor Asanga machiegni rumo. Un kaka jopur en ang'o ma osetimnu to en ang'o ma pok otimnu to ne joma nyien gi ukwayo gi ang'o kaka jopur ma yudo kaunti ma Siaya? Basi ago erokamano ni jowinjo duto ka achiel gi jok maneno TV. An niluonga ni Julius Okoth awuok kaunti ma Siaya ka chung' e lo jopur ma Siaya. Adwa mapiyo mondo awach ni county government mosebedo go kuom koro higni 10 nitie mosetimo to nitie moko ma bende pod yok ochopo kare ma dagom mondo akete ith jopiny. Mokwongo adwa chako kod kane county government donjo ne nitie project mar tinga mano biro Siaya ka kendo ne en an eye opener, en gima ne pok obedie nikech jowa mang'eny ne pod kia pur moko mag tingni, wapuro kuonde matindo tindo. County government nokelo tingni mana neno ko yawo bap jopur ma ji ne nyalo puro ekas koro mang'eny. Adiera waneno ka yuto nomedre yor chiemo nikech ne omiyo jok mane puro surundu koro chako puro puothe madongo dongo. Kata kamano ok nodhi mabor, masani ko wuoyo ok ang'eyo tingni go ni kanye, to ne en program maber kabisa kata kodoko ni nene odhi nyime mang'eny. Koro mano odhi maber. Mar ariyo, nitie weche mag subsidy mag fertilizer kaachiel kod kothe ma bende ne paro maber kabisa. Nochakre national government ka nobedo roll down e county ne wanwang'o ka gima en gima dhi konyo jopur kabisa kaluwore jopur moko mane gomb tiyo matek ne ok nyalo yudo fertilizer gi kothe maber. Kata kamano nene ginyalo yude e kiwango mar pesgi mane nyalo miyo gi mana matin. To kano chopo ka subsidy obiro to jopur ne nyalo yudo fertilizers moromogi kaachiel gi kothe ma mano ne ber. Mana ni rem mane nitie kata ng'ikruok e program no en ni county government ok nomiyo thuolo jok madili sector mar agriculture ma private. Ne gin gidhi koro gi pogo fertilizer no e county offices, e ofise mag sirikal, momiyo jok mang'eny ne nyalo yudo access. Mano akwayo ni kata ka sirikal manyien bobiro to ne ni gigi odhi ni raia through jok madili sectors mag agriculture, mano bomiyo fertilizer gi yudre mayot ni japur mapiny. Wach mar adek, Siaya ka nyaka nini chien kanyo ne wan ga gi Jakom abro chungi bana matin ing'isa nitiere ng'ikruok moro matin e microphone mari mondo mi los gi achiel kachiel. Erokamano maduong' ahinya. Abro okay, koro inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya. Koro kang'eyo ni adok chien wach mar subsidy. Wach mar subsidy nawacho ni kane obiro nobedo maber nikech jopur mane ok nyal afford kata mane pok ong'eyo weche mag fertilizer gi kothe ne nyalo yudo thuolo mar yudo fertilizer mondo mi gipur kendo gimed yuto margi. Kata kamano bende awacho ni nitie ng'ikruok e program no nikech mana gima wawinjo public participation. Dine dwar pa jopiny to ne dwa wacho ni gigi okel ni kata local agro dealers mondo emo chiw subsidy i bei ma sirikal odwoko piny. To kine ka nowe gi ofise mag sirikal ma jok mang'eny ne nyalo chopo nikech stores mag gi ne nwang're mana Bondo to ne yudre Yala to mano yudre town Siaya ka. Koro farmers mane wuok kuonde maboyo boyo ok ne nyalo accept subsidy ni yo mayot. Mano miya kwayo next time ka gima kamano biro to mondo ketni agro dealers, jogo ma deal kod weche mag pur gi pith, nikech gi samba e kor gwenge. Koro japur nyalo chopo kanyo gi pesa matin mosenyis gin gini udhi usi pesa makama mondo jopur onwang' gi subsidy yo mayot. Wach mar adek madhi en wach mar show. Wang'eyo maber weche mag pur gin gik ma technology lokre pile ka pile. Gik ma notim higni 5 mokalo sani kichak kitemo tiyo go to ok inyalo yudo yuto maber. Omiyo show ma Siaya no kosedhi maber e reign mar governor nikech kamano otem time maparo ndichiel to ok neno wuok maber. Koro sirikal madonjo akwayo noketi emphasis i weche mag exhibition mag agriculture mondo gik ma technology manyien mag pur ochop ni jopur piny koni. Ka nitie kothe manyien, ka nitie lony yore mag tich mag pur, otimie kamoro demonstration ma jopur nyalo neno. Ago erokamano ni governor wa osebedo ka bende siro weche mag campaign mag exhibitions kendo kuonde mathoth ka nitie ranyisi mag pur ojatemo kendo chopi mana ni okoro. Koro wacha pio. Basi wach mogik adwa wacho ni NGOs mosebiro Siaya kama support weche mag pur onego bed ni bedo regulated kod sirikal. To kata kosedoko kamano ok gisechopo piny moko nitie ma king'iyo mos tinwang'o ka gimayo mana jopur ka mondo gimed jopur. Teko ma japur keto koseyudo puonj
tinwang' ka gik magitimogo koro kendo lokre miyogi asara. Koro akwayo sirikal ma bende NGOs gi kalo kuomgi kadonje, next time gitudgi kod jopur mondo yud lokruok yo mayot. Mwach mogik mawacho kuom weche mag agriculture en marketing, ma osebedo tabu maduong' thurwa ka, jogo mapidho nyanya, jogo mapidho alode, kata mana oduma, inwang'o ka chopo kama chiro pong' ma kamitere onge. Sirikal nyocha ogero ma county osegero stores, osegero nyaka factories kuonde mitime processing kata mar nyanya kata mag fruits. Siaya ka nitie moro kidhi yo Bondo, Rarieda nitie moro, to gigo ok ti, wakwayo ni jogo mabokawo piny e ndalo mabiro orangie kaka japur ma piny nyalo uso gike yo mayot, ka gisetiyo matek giyud lochgi yor tich mar pur. Ago erokamano. Erokamano ahinya. Odonjo kare. Pamne uru. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya jakom. Modekai Steve Modekai ma bende biro loso elo jo matindo ka intiere chokruok kawuono, abiro mi thuolo in bende ingekno matin ni to sirikal mar Rasanga igni 10 madhi ka gima rumo ni ang'o mosetimore ka wantiere kod mine ma bende samoro nyalo wuoyo wach mar pi machiegni kodgi, bende abiro mi thuolo, ibiro chung', ibiro amalo tiwacho nyingi tipenjo penjo mari, ng'ama ni thuolo enya ting'o badi malo. Be wan gi miyo mora mora ka ing'eni wakikore miyo mora mora man gi penjo mora mora kapok ayudo thuolo mar biro ka, nikech wasepuonjore tije ma county government odego bedi koro timo ne oganda wa. Kapo nitie ng'ata man gi penjo kata kama tin. Okay, nitiere miyo moro maneno boting'o bade malo. Mama iting'o badi malo? Okay, kaneno moro kola maratong. Okoting'o badi malo, erokamano maduong' ahinya. Bunge la Wananchi Jacob Omondi, jakom mar bunge ma Siaya. Akwayo ni ng'ato komi thuolo to ileng' ibiro rito thuolo mari, ka ok kamano to koro biro chunowa ni mondo wagoli oko mondo mi thuolo twak mondo dhi mayom. Donge ne wapuonjore weche mag chike. Jakom bunge la Wananchi. Erokamano VOJ. Go erokamano no jawinjo waduto kendo joma neno wa wang' jowi sechegi. Kendo ago erokamano no Ramogi TV momiyowa thuolo ma kawuonogi. Twak ma ukelo en twak maber nikech sechegi wani seche mag yiero kendo sechegi koro joma ne ni tam koro tam gi orumo. An kanyalo wuoyo matin kuom tich ma sirikal ma county ma Siaya osetiyo kuom higni 10. Anyalo wacho no nitie kuonde ma governor osetemo, nitie kuonde ma sirikal ni osetemo, to nitie kuonde ma bende ne pod orem ma ok otimo. To bende anyalo wacho no Siaya kaka Siaya county en devolution non wang'o ken chien kabisa, nikech siasa mbaya maisha mbaya no kethe. Koro seche ma wawuoyo kata seche magolo pacha, tagolo pacha ka ng'ama ne devolution oyudo ka nitie Siaya to koro sekawo higni 10 ka pod an Siaya. Erokamano. Koro kaka jakom mar bunge la Wananchi ang'e ni uyalo weche mag dongruok gi weche mag siasa mar Siaya. Ang'o ma Governor Cornel Rasanga osetimonu to ang'o ok otimonu? Kaka jopiny kosir ka bunge. Kaka jopiny, bunge en duond jopiny. Kaka jopiny anyalo wacho no kaka wuoyo ka jakom ma bodaboda wuoyo gimotimo mineno kowuok ma wards te neno kata areas te chope en yawo nderni ne giyawo mang'eny, chon nderni go ne onge kendo piny ne koro neno madeni nikech inwang' ka jodak mani kind bunge. Koro bing ne nochako kod yawo nderni after 2013 donjo mare nomiyo ne tije odwa neno. To gima ng'eyo Governor Cornel Rasanga ok ne en ja siasa, ok ne politician ahinya. Mondo kony sa jakom akwayo ni ing'iswa ni mopogore kod nderni hata wach mondo kony sa. Erokamano. Kopogore kod nderni aneno ka pi mar nyaka ne devolution chakre, pi ma iluongo ni Sibo Siaya otemo donjo kuonde mang'eny manene pi ma water ne nitie. Aneno ka ECDs gigero ECDs ma nyithindo some sana every sub locations. Waneno ka health centers gigero. Waneno ka nitie gi pogruok bende Siaya ma bende gitimo. To gima ng'eyo ma bende anyalo wacho sata ng'en tin en ng'eny leaders ma wan go ok giti kod chenro ma magi kendgi. Gitiyo kod
chal ka gima oda moro bende wuok itije no manyiso ni ok oti kaka en owuon onyalo pango tich. To ka akwayo jowa man kanyo bende matin ma o represent jowa madwaro governorship kaachiel gi governor ma kijana ma bende dwaro, seche ma udonjo e ofis temie uru miyo jopiny thuolo moromo mar golo pachgi. Amiyogi ote ma mondo giter. Kudok uromo kod jotelo mabiro biro makiny, unyisgi ni jakom mar bunge wacho no gimiye japiny freedom mar golo pache, nikech VOJ wacho no wan piny loso kod mbaka, to wan kabu jakom mar bunge bang'e en piny loso kod mbaka. To bedo bunge no en mondo yud kama japiny nyalo ga chokre to goyo mbaka kapimo weche mag alwora ni. Leadership ma wan go ok recognize bunge kendo ok recognize mwananchi. Mane momiyo kata mana mobilization mar public participation ma jopiny ok bedi na good way. Keche bro nwang'o no japiny bro golo pache kaka pache, to jatelo man kacha mo head public participation no to bro dwaro no en kod joge ma osenyiso ma ema gidwan gi ringo i one line. Siaya, e public participation jogi biro gi jogi, jo sirkal biro gi jogi gi magolo paro. Gibiro gi jogi gi. Itime sadi. Kendo ka mede matir jaduong' VOJ inwang'o ka japiny kosegolo pache, japiny mo volunteer bowe tije bowe kaka dwaro nyithinde mogo mo volunteer bodhi inwang'o kogolo pache maber kendo pache no ikawo indiki book, but bang'e to pache no ok dhi tiyo. Mano bende miyo japiny mang'eny nyawo mar chopi public participation. Erokamano. Waduogo kendo wabro kawo pach jomoko bende. Joja Molo bro luorore kanyo kod notebook. Ka in gi penjo moro amora bro ndiko nyingi tabro chogo nyingi tibro ng'isa wuod kami tabro mi thuolo mar penjo mari achiel. Yie namondo kora duog malo ka. Weche ng'eny. Winjo kaka jopiny oywak. Abro chako kodi Kendrick. Ichung' elo Millicent Oduor malaro kom mar governor kod UDA. Millicent ochung' ne ang'o ne jo Siaya? Kuom thuolo ma dakika adek. Adone us ng'ati. Okay. Millicent ochung' ne loko jo Siaya kendo ochung' ne kelo lokruok ma wasebedo kwa koso kuom higni 10 ma gimoro thagowa ni kendo wadhi kelo shida no higni 10 mabiro ka jo Siaya oyiero kama nyatiyo negi maber. Kalose wach boda vijende matiyo boda ogiti boda ni wacherogi. Nitie joma nigi masters, nitie joma graduate, gitie boda ni wach gikoso tich magitimo. Koro ne wasepango gi Millicent mondo wawuoth kuom jo boda te wang'i joma ofuzu, jok man gi certificates mabeyo, omanyne gi tije kata koken Kenya kae, to manygi nigi tije maginyatiyo mondo jomodong' one kaka Kenya konygi. To jomodong' ok en mana riembo boda. Wadwa upgrade jo boda from riembo boda gia kanyo mondo giriemb kata taxi kata matatu maggi. Mane gima wadwa timo ne jo boda. To jopur ma Siaya nitie wasepango program moro gi governor, to governor oseloso gosiepene nitie pes mbolea mane gima governor nowacho ni nyaka odhi ong'i, to tingni nyaka bede in every ward ma Siaya county. Matingni gi en mana golo mafuta matin to puro ne ng'ato nono. Mane gimidhi timne jopur ma Siaya. An gi penjo machuok. An gi penjo machuok. Nitie jomoko ma pod go simu na wacho kanyo ni neg simu mondo kik kel confusion sama gine dhi achiel kachiel jowa jo Siaya joma beyo kendo warito chika. An gi penjo kanyo. King'iso ni iwacho kanyo ni bro miyo jo pikipiki tije, joma ofuzu. Yes. King'iso ni to Siaya County nigi jo pikipiki adi? Siaya County jo pikipiki ng'eny, moko nie groups to moko kor okinya ng'eyo the exact number. Wachinya wacho ni kawuono ginji makama, kiny ng'ato ye school, kiny ng'ato tichorumone donje pikipiki. That's why governor dhi work gi SACCOs mag Siaya County. Penjo mar ariyo, iwacho kanyo ni ward ka ward bro bedo kod tinga. Yes. Tingni adi per ward? Tinga chiel per ward. Tinga chiel per ward. Yes. Koro uchano nyiew tingni 30 30 manyien. Yes.
Okay, dhi nyime. Koro maga gik mwaneno ni wadhi wakonyre. Kod awinjo ka jatelo ma bunge la mwananchi wacho ni okwinjgi. Gimoro amora kapok watimo kaka mag tingni kod boda nitie kaka wasechako wuotho. Wabodhi dwaro wuothe wards te mondo wang'e pach jopiny ni gidwara. Erokamano. Adwa ng'adi mana matin mondo apenji penjo nikech nawacho kanyo ni japenjo kata jatatwak nigi thuolo mar ng'ado welo ka mar temo ng'eyo matut kata temo ng'eyo ler. Usechiwo ne jopiny manifesto maru? Manifesto maru pok ochiwo ne jopiny. Pok ochiwo ne jopiny. Wadong' gi ndalo 29 wadhi e yiero. Udwa chiwe karang'o? Manifesto maru ochiwo Friday. Erokamano. Manifesto maru no ukawo pa jopiny koso koro kuchano kawo pa jopiny? Awacho ni wachiwe pro Friday ni wach pok watieko kawo pa jopiny. Okay, koro awinjo ler kanyo. Koro dhi nyime. Koro wan jo Siaya, analoso kaka ja Siaya, governor bet ja Siaya. Koro gimwadwaro en mana ni ja Siaya machakre piny nyaka malo odongre ni wachne wafwenyo ni jo Siaya matine ma benefit e Siaya County kae. Jo Siaya man malo gi ema benefit e Siaya County boyo ni ji 20 kata ji 15, lakini joma piny onge joma benefit. Sani chiegni rumo. Koro paro mane ma ungo health kaka Team Millicent? No, kendo? Health. Okay. Health ma Siaya County gimo watemo timo ni jo wapo tiyo gi NHIF mondo wa make sure ni dhano te families te ma Siaya County obedo registered NHIF. To pesa mar registration no pesa moko malale Siaya County kaegi wapo make sure ni a family of 4 bedo registered free bedo registered nono NHIF. Mane gimo dhi make sure ni watimo governor. Bentie wach moro modong minyalo lungo godo loje chung mari? Okay, Governor Millicent okochung ni wach ochung ni wach tabu manie Siaya County. Koro king'e ni in Siaya County ni marach, gochne Millicent. King'e ni Siaya County ni maber, Nyasaye neni. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Chris, iwinjo kaka jomochung' e law sectors mopogore opogore oloso. CSO seloso, jakom mar jopur seloso, jakom mar pikipiki jobunge la wananchi. Gin weche motegno. Ami thuolo mar wacho no ni to uikuru machalo nade mar chopo dwach gi penjo mane gi penjo. Daka dek. Erokamano. O kaluwore kod jochung' marwa ma Nicholas Odero Gumbo wajonya. Watemo kendo wasebet ma wandiko ni wadwa neno wandiko 8-point agenda madhi respond ne dwaro mar jopiny. Wachako gi namba 1 mar yudo ni jopiny bet kod chiemo e dala ka dala nikech sani ka wang'iyo Siaya County wa import chiemo nikech ok wayud chiemo kaka nyalore. Namba 2, agenda namba 2 en ni wahakikisha ni jogo modhier yudo chieth mar kaka nyalore e piny matiende ni health center. Wa make sure ni pillars mag health wayudo kare. Ogedo kende ok nyal, idwaro ni wagedo to waketo jochieth mani kanyo, to wakelo yien kanyo, to waketo equipments mondo jo Siaya kik wuogi ni dhi manyo chieth oko kata kaka mega kaka jomoko timo kata Kisumu. Namba 3, ewi chieth be wawacho ni mondo wahakikisha ni facility ka facility nitie kod ng'ano mong'eyo wach mar chieth ma kaka dwarore. Be wawacho ni wabiro luwo weche mag somo matiende ni jogo maonge nyalo waneno kaka ginyalo yudo pesa ma gichulo fees. To kata kamano winjo ko wach ni igero ECDs. Yiena monda wach ni gedo education oken gedo kende. Okwanya wacho ni kigero class to mano iselos education. Nyaka watim gimiluongo ni holistic development education. Matiende ni kigedo nyaka ing'e ni nyithindo jopuonj mani kanyo bende ni kanyo. Buge bende ni kanyo, furniture bende ni kanyo. To jok mani kanyo go bende nyaka uchul msara. En wach malich ahinya Siaya wakae
ni jonyuol pod ikwayo ni mondo chul fees e ECD gigolo pesa to sani pesa notin. Chris, idongi daka matin kende koro lo tieko. Koka youth wang'eyo ni onge tich, ne wawacho ni wabo hakikisha ni Dominion Farm chako tich kendo loso mondo ndik ji. Aeto wabo dhi mbele gineno ni wa identify talent and promote mondo yudhe oyud yuto kaluwore kod talents mane gin go, kata obed mipira kata obed yore machielo. Then companies moko wadhi engage partners mondo wane kaka wanyalo yudo yore manyalo kelo tije manyalo medo uganda manikanyo. Agriculture ne wawacho ni wadwa ni mondo oken agriculture kende mipuro mipidho, to wadwa ni agriculture watimo kaluwore gi pesa ma county government, kendo wachako wayudo partners mondo wa promote agribusiness. Erokamano ahinya. Nyakwar mo juang kamar ka watime odhiambo ma kawuono achiel kachiel kano kanyo sa 2:31 mar midhiambo kawuono. Kawuono wan achiel kachiel e county mano ma Siaya, karatil temo medo fuono weche mopogore opogore ka wantie kod ji mopogore opogore ma bende ochung' e lo joma manyo kom mar governor. Wang'iyo weche ma bende chando jopiny. Bende wabiro duoko ir jopiny achiel kachiel odhiambo ma kawuono ka wadhi nyime kod twak maro. Walter ma ochung' e lo Senator James Orengo. Walter, iwinjo kaka jopiny owuoyo. Ok ang'e ni jatendi ma en senator masani ma manyo kom mar governor. En ochung' ne ang'o? Kamano gi oganda duto ma Siaya mochopo kendo nyawinjo kendo ma ochiwo pache. Yadona go erokamano mokwongo ne jachung' mowuoyo e lo civil society Hillary, nikech otimo tich maber kabisa kuom yawo pach jopiny, lero the roles and responsibilities mag the various segments mag devolution. An kae e lo James Orengo, a renowned senior constitutional lawyer. James Orengo osebedo a public service for a long time, and his track record, especially in constitutionalism, is well known. Kene achiel kuom jogo mane nie okang' mambele e loso katiba ma wan go sani. Gima mano nyiso en ni en gi lony kendo en gi understanding maber on matters mag devolution. Ong'eyo what are the duties, what are the devolved functions, and how they're supposed to be done. Wach gi dholuo mondo dewa mantiere kor gwenge mantie osieko. Mano tiende ni segere bende winj wach ma kawuono ni. Erokamano. Mano tiende ni jachung' marwa miluongo ni James Orengo en wakili ma gin jogo mane nie okang' mambele mar loso chike mawatiyogo mokelo loch mar kor gweng'. Ma hie gima nikelo ne loch mar kor gweng' ne en mondo japiny obed gi sauti, obed gi sei, obed ni idwa tim chenro mar pesa gi to japiny iwuoyogo kendo chiwo pachgi kabisa. Kendo emomiyo kane James Orengo decide nodwa chung' kaka governor ma Siaya, osebedo kuwuotho kuom jopiny, osebedo kuwuotho kuom sectors mopogore opogore. Achiel kuom sectors moseromogo e sub counties wagi en jo boda boda. Kendo amor gi weche ma jakom mar jo boda wacho, chairman mar jaboda, gima wacho maduong' ma bende otudre gi gima japuro wacho en wach mar participation. James Orengo ochung' ne weche mag ratiro mar dhano, so o understand, owinjo e yo ma okang' mamalo kabisa bedo ni dhano onego bed ni chiwo pache kendo kitiyo gi pesa ne kendo kitiyo gi chenro mare to pache otiyo kanyo. An gi penjo. Iwacho ni en ng'ama believe in public participation. Oyie gi weche mag somo paro kuom jopiny. Yes. Useloso manifesto maro? Waseloso manifesto marwa, wan gi 9-point agenda manifesto. E 9-point agenda go, jopiny nokawo pachu sama James Orengo ne dwaro bedo governor. Okay. Erokamano VJ. Gimiluongo ni kawo paro in the process mar making manifesto en gimitimo sectorally. Iromo gi ji kidwaro wuoyo gi farmers, tiromo gi farmers. Kidwa romo gi traders, iromo gi traders. James Orengo osebedo ka romo gi traders, oseromo gi CHBs, oseromo gi farmer groups, oseromo gi jo boda boda, oseromo gi jopuonj, oseromo gi different groups. So koro sama otimo mano to jogo miye what they expect, mana kaka gimotimo ka is part of public participation. So as those feedback come in, to the mana gik mo inform development mar manifesto marwa. Okay. Omi adwa nyisi ni, for instance, in the sector mar boda boda, other than public participation, ma one structure wa okay na verbally because we understand what the constitution says, and kata mana the act ma Hillary refer to cha,
we are going to ensure any devolution is done to the smallest unit possible. Okay. So anyone give ward administration, what the institutionalized only village administration, so that people can participate at the village level, the smallest level possible. In terms of agriculture, we are looking at agriculture threefold. Mokuango, what the enhanced production, which fertilizer, subsidy, and all that. Magodi in terms of enhancing production. But other than production, we are going to look at value addition. We're going to look at marketing. Then we have mapped out Siaya. Only what can be produced where. So that our shida manenti ni samoro no fertilizer to fertilizer kunobe dogi immediate impact in case no gimilongo diagnostic labs. Rengo dike to gimilongo soil testing and diagnostic labs. So that wange ni ugunja dwaro what kind of fertilizer, bo araria dwaro what kind of seeds, game dwaro what kind of plants. So that wabe dogi context specific agriculture. In terms of manok, koro lung. Weche mag jo boda kadoke matin. Wase map out. We don't have the statistics of the numbers all over, but wange requirements margi. Okay, erokamano. Sadi rumo. Erokamana nya. William Obiro kaka independent candidate engwech ma koro tarik ochiko dwe mar aboro ine pap kaka ng'ama osebedo clear gi IBC. Iwinjo kaka civil society oloso, iwinjo kaka jakoma jo pikipiki bunge la wananchi gi jakoma jo puro loso. Kamano. Ichung ne ang'o in iwuon kaka independent candidate? Mokwongo achung kar the youth mondo kaka gisega bedo kowegi oko gibende wang' nyorwak gi sirikal. To an gi siro adek motegno momako manifesto mara. Achiel kuom gi en ratiro, accountability. Adwa ni pesa koa malo gi pesa mwachoko Siaya piny ka kaka gitiyo jopiny ong'e kendo gitimo maber. Mar ariyo, alose wi inclusivity, yani oganda mosebedo kowe oko ka orwak gi iye. Gin jo youth, gin mond liete, gin jok mane gi ng'ol, gin jo moti, gin farmers, to gin jok ma vulnerable, jok ma piny obane gi nyong matin. Tok ni ok okeyo, lakini onyalo konye. Aya gi jo nini, gi jo malupo be osebedo kowe oko. Aya to machielo mar adek e siro na en ni mondo wa protect resources magwa kaka Siaya. Wasebedo ko warango gi to warangi motegno. Okwa ket gi machiegni mondo gikony jopiny. Wadwani mondo wati kodgi mondo gikony jopiny resources magwa. Nikech governor mostly en a manager. Manager ni ng'ama rito mwandu mar jok kamorito. Komi 8 billion rit gi maber kendo ensure no konyo jopiny. E manifesto na hawacho niya, mokwongo adwani mondo wa create jobs ne jo yudhe wa omigi tich. Tich wamiyo gi nang'o ka Nyasaye oyie no miya to ward ka ward jo yudhe 100. 35 seconds. Donje tich. Aeto tich nitie agriculture kae kaka nende wach kacha. Wadwan mondo wa partner extension officers wakete agriculture. Aeto wa partner gi farmers. Mondo wane ka farmers wanyalo konyogi e yorgi mar yuto, wapuro negi, wadoyo negi, wa harvest negi, aeto wapogo yuto mowuok ne farmers wa moko onge pesa then gi weche mag sports be adwan mondo wa utilize yo kaka wanyalo konyo jowa ma sports watiegi wabed gi Siaya United ka Siaya Ladies mondo ondikgi e county gi team maber okonygi wasud mbele. Sani urumo hadho sagi nyere moko manok kanyo kamano modong ahinya. Iwacho kanyo ni inclusivity kelo ji kanya chiel mose bed kiwe oko. Kamano. Sabani ndiko manifesto mari. Kamano. Ni ikaupa geyo mane. An mokwongo an jaboda. Bedo na jaboda onyiso na tingo ji mang'eny. Joma tingo mine matingo de matingo, jodongo matiyo, joma tiyo matingo ginyisa ni mae marach. Kabedo kodgi to gisan mae gidwaro mondo tim. Kaka nayudo ni jodongo owe oko. Kamano. Erokamano nyakora Mugajwang. To gimoro we matin tu. Erokamano abo mithuolo waduogo iri kendo erokamano nyakora Mugajwang. Mae kaka watime e county ma Siaya kawuono, county namba 041 nyakora Mugajwang. Weche pondika mathoth mokalo nimar antie kod jotelo mag BMU, wan kod jotelo mag yudhe, jotelo mag joma nitie kod ng'ol,
jo jangwengi biro temo fuono nanto agenda mane magin gone jo mantie kod ngol yudhe mekwa weche mag sports kod culture mago te obro ng'eyo makman ni nyakwar Mugajwang nyaka sani Oscar Wambia ma bende en acting chief of staff mar county government ma Siaya mane oyangonwa ni nodhi bedo kodwa e twak kawuono pok wabedo kode ka nyakwar Mugajwang nikech nitie penjo moko ka Oscar osechopo ka wabro miye thuolo en bende mondo obed koni nyakwar Mugajwang mondo mi oduok penjo ma ji ok penjo odhiambo ma kawuono ka kamano nyakwar Mugajwang aduoke chiel nyaka studio mag Ramogi TV kod Ramogi Radio mondo ayud lendo moko maka kod kacha kod thuond weche e lak saa 3 mar odhiambo ma kawuono kete mana ka. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Molo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. The Gazette notice is dated 1st of July. This month, and of course we submitted it at that time, and that was the position of the candidates as at that time. Duol mar IEBC ochapo nying jochung' oboke mar piny owacho Johnson Sakaja ni listino ka Mike Sonko to oweoko. Tutapunguza gharama ya maisha, bei ya unga itarudi chini. Raila Molo Odinga otelone Azimio la Umoja e kampeni kaunti Mabomet kod Kericho ka William Ruto bago kampeni kaunti ma Turkana. Jonyuol ne koda chied nade ka gitimo ikruok ne yepo mar skunde ma obiro aruya. Malingling mago kapu mar bichiro. Kidhi timo shopping, neni pogo mwandu ma inyiewo kaka onego gibedi okapu. Kuom ranyisi, kik iriw sabun kod chiemo mora mora e okapu. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe?
Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon kane onge siasa moko maricho. Katelo mamalo cha okwedo kuo. Iti biro kwelo sadi. Orumi na minga. Piny pile rugi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot, ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Tich ariyo juma ka juma, e chenro mar duol, sa achiel otieno, Charles Odhiambo gwelo wuod oganda, kata nyar oganda, mondo gichwal osiki, gidhing' iro e duol, gi mbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo, tibedo gi lokruok makelo konyruok e yor dongruok. Mane Ramogi TV. Be in kod penjo mora mora? Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mano kanyo achiel kuom Siaya mantie kod penjo buora ko penjo godo sirikal masani. Ano kanyo ka director mar communications e county government ma Siaya Oscar Wambia osechopo kanya kwa Ramogi kendo entiere kod duoko mar penjo ma Siaya penjo ka. Elias kapod wan mana kodi nitiere penjo iluongo ni Ufinya Dam. Yes. Ene ward mane? En township ka. Township ward ka? Yes. Erokamano. Koro bintie penjo mora mora pok ipenjo. Nikech kwa dwani chiwo thuolo ne Oscar Wambia mondo mose nyikwa Ramogi kachiel kod kolo mokuom penjo ma ji openjo ka. Anyalo we mago mondo duoko. Erokamano mondo ng'iya. Nyakwa Ramogi magi te kokale nyakalondo mari mar Ramogi Radio kanyakla kod Ramogi TV kendo achiel kachiel ka Oscar Wambia oseyoro ka. Kaka nase wacho simbe duto idio duondgi kendo kwa yie mondi mak simu iye ka. Ka idwa pogori gi pach ng'at machielo to wantiere kod kakitime imbi biro tingo mana badi mal to bro yangu kama intie to bro mi microphone ti wacho mi paro ni ber kodi mokirogo ne nyawadu nyakwa chiw luor ne pach ng'ato ka ng'ato mak mana jatatwak nigi thuolo kata ratiro mar ng'ado ng'ama chiwo twak mare mar penjo moro kachiel kod gombo ng'eyo ler kuom gima japenjo kata jawach ni go kawuono godhiambo. Oscar Wambia bro kwayo ni ikaw microphone kanyo mondo mi imose nyikwa Ramogi odhiambo mondo makawuono. Wariti Oscar Wambia oimore. Oimore inya Victor. Erokamano ahinya kuom rwako e kaunti ma Siaya. Erokamano ahinya. Erokamano ne jowinjowa, jonenowa kachiel gi Siaya County. Kamoro amora ma giwinjowa. Niluonga ni Oscar Wambia, an director mar communication kendo acting chief of staff mar governor Rasanga Moth ma Siaya. Wagoro kamano kuom thuolo ma umiyo jopiny mondo bi onyal twak kachiel kod jowete. Erokamano nitie penjo ma Siaya no penja sama ni onge ne gipenjo ni to koso rito sabe na achiel kuom tije ma sirkal kaunti ma Siaya timo. Thoth mar tich ema samoro miyo
Masa moro miyo wadonjo e tije moko moleo. Dok nyis ni waywe. Atimo mos kabisa. Nine wane tije ma ochielo mana ma bende konyo jo Siaya. Erokamano. Igni law dhi ka gima rumo. Okinyiso ni stadium ochopo gi kanye. To rumo karang'o? Ochomo rumo. Stadium ochomo rumo. Gin tije mane ng'eny ma nitimo kuro momiyo samoro oginyal rumo e kinde no endo mana Rasanga ntie. But gima duong' en ni Governor Rasanga no initiate gi kendo Governor mabiro boyudo ka en tich no endo ma tin mare ema odong'. So wago erokamano kabisa ne Governor Rasanga nikech ma en stadium ma pok ne thurwa ka within Western Kenya gi Nyanza duto en stadium maduong' moloyo mora. To mana kaka ne ntiere tijego eko mane itimo okalo period endo ma Governor masani ntiere obro rumo e kinde mowinjore. Erokamano. Nikech ng'eni chenro mag sirkal oganda jokanyana mane ka oyango ne gigobo ng'eyo ni to makoro wadong' gi ndalo 29 kende to wadhi e yiero. Idhi yawe karang'o? Sasa ya murumo te yawe. Sasa murumo te yawe. Thoth mare osetim. Atamala adi mar tich mosetim 75%. Ewi 100 mare mosetime samo wuoyo. Okay. Jo Migwena bende noora kani to chenro mar bero kar romo mar Migwena cha. Wach no chopo gi kanye. Iga ka keto ne pesa. To sadi koren gunda. Ok en gunda. En tich madhi nyime. En tich mosechakre. Jokanyana to mos. En tich mosechakre kendo en tich ma dhi nyime. Gima duong' ma jokanyana monego ng'e en ni Rasanga ne en kod Migwena e paro. Rasanga ne en kaachiel kod yudhe e paro moketo Siaya Stadium ma osechopo kod 70 ewi 100. Rasanga noyudo kama gik mane onge mochakogi. Wago Nyasaye erokamano kuom Rasanga kendo walamo Nyasaye nomiyowa Governor machielo mondo chop gi kare. Erokamano. Kani onge jakom mar jopur ma Siaya wacho kata penjo mag tingni mane sirkal nokelo kendo sani giwacho ni mana jo libamba magin jo Nandi kata jo Lang'o ema biro puro negi e yor chudo mar pesa mag sirkal ne kanya. Lengo mar Rasanga kanokelo tingni gi eki en ni jowa ma jokanyanam mondo embrace gimiluongo ni mechanized agriculture. Ok ne ni sirkal nyalo puro ne ji throughout, nikech sirkal ok nyal. Ne ni sirkal onyis ji ranyisi ni kamae e kaka pur masani itimo. And so Rasanga will succeed according to lengo manengo seed